Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ki ineno ki yanyo wadu mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka no chako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Machiegni nya kwaramoga jomaro ke chenro mar migago kamoro moro ma intiere ageno odiochiengi dhi e yorno makare ka odiochieng' ma kawuono bende wabiro ng'iyo ni tuke mag pinje mag piny mar Ingereza kama tuke mag EPL rumo odiochieng' ma kawuono. Kombe awinjo ni fuyore e wi alap ma Etihad ka achiel gi mano ma Emirates. Kik dhi mabor nikech kochopo seche mag tuke duto wabiro ng'iyo ni kaka dhi chalo kochopo saa 12 ma midhiambo ma kawuono. To mokwongo magi weche ma miyo pek odiochieng'ni ma kawuono. The problem with taxation is not a problem of lack of money in this country. The problem of taxation is simple in the issue of corruption that is endemic in your government. Josiasa mag Azimio kwedo lipode mawacho ni counties tiyo marach gi omenda ka gikoni ma en chenro mar sirikal mar thiro counties. Tunatengeneza bajeti ya trilioni 3.913 na katika hiyo pesa ile pahali tunapeleka pesa mingi ya serikali ni pahali ya elimu. Jakom mar komiti mar bajet e od bura mamalo Ndindi Nyoro okone jo Kenya mondo gol pachgi mondo okony e loso bajet ma ok bi kelo ng'ur. Jatend piny William Ruto singo mar tiyo machiegni kod piny Somalia kaka yor tego tudruok e kind pinje Afrika ma ugwe. Machiegni nya kwaramoga jomang nyalo tudri kodwa ma namba wari 3 kata tuto marwa @Ramogi TVKE @James Opondo Senior. Machiegni nyinga en James Opondo.
Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya biro dhi mbele gi loso tudruok e kinde gi piny Somalia kaka yor nyayo ohala e alwora ma Afrika ma ugwe gi pinje ma oluore. Ruto ne wuoyo bang' bedo kod romo gi jatend piny Hassan Sheikh Mohamud kar jot mar jatend piny e buore Nairobi kama ne owacho ni pinje ariyogo oketo maino e tiyo kanyakla kendo nyayo weche mag dongruok kod ohala e kindgi. Bende ne gitwak ewi nyayo kwe kod achiel mar oganda e kind pinje ariyogo kod pinje mamoko mag Afrika ma ugwe. Od bura ma Kiharu kendo jakom komiti mar bajet e od bura mamalo Ndindi Nyoro kwayo jopiny Kenya mondo owuog oko mondo gichiw pachgi ewi paro mar chik mar omenda mar higa 2024 gi 2025 kinde mane wuoyo e gwenge mag Teso South ma yudore e kaunti ma Busia. Nyoro nyoyango ne jopiny ni paro ma gichiwo biro riw e chikno kapok okete tim. Medo lero ni chiwruok mar sirikal rwako pach jopiny ewi weche mag omenda. There is a finance bill proposal by the National Treasury, but the Constitution is also very clear that we listen to all Kenyans on matters to do with public finances. Nataka nihakikishie wa Kenya agalau kuna kamati ingine inaongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Kimani Kuria ambayo inafanya maneno ya finance bill. Because we are a government of collective responsibility. Nataka ni hakikishie wa Kenya wote kama wadosi wetu. Sisi ni servants ya wa Kenya. Na tutasikiza wa Kenya kwa mambo ya finance bill. Na wa Kenya vile wanataka ndio tunafanya. Kwa sababu nchi sio yetu kama viongozi, nchi ni ya wa Kenya wote. Kaunti ma Migori oyire e nyong'ong'a mar Auditor General kaachiel gi jatan bajet maduong' mar sirikal kuom tiyo marach kod omenda mag jopiny e hik omwom mar 2022-2023. Lipot mar Auditor General yango ni milion 180 ok nyal yangi ni ne otiyo nade kinde ma kaunti no bende ok nyal yango kaka milion 4.5 ne otigo e nyiewo gik thieth. Jachan bajet mar sirikal bende yango ni County Assembly ma Migori ne ochwalo kwayo mar tiyo gi milion 23 e tero MCAs e tiegruok e boma ma Mombasa kata doko ni tiegruok makamano ne otimore e boma ma Kisumu. Chris Owino kolona lipod Auditor General kod jachan bajet mar sirikal ewi kaka kaunti ma Migori tiyo kod omenda mag jopiny. Ripodno ma janon buge omenda mag piny owacho ma idendo ni Auditor General penjo nitiere ewi kaka sirikal mar kaunti ma Migori ne otiyo kod omenda mane owinjore ota weche mag dongruok e hik omwom mar 2022-2023. E kind penjo mathoth go, nonro mar Auditor General yango ni sirikal mar kaunti ma Migori ne ok opedho neno manyiso ler ewi chudo mar omenda maromo milion 4.5 mane ochul jorak moko mondo ousne kaunti no gige thieth. E chenro ma chiwo okumba mar nyamburko, Auditor General yango ni sirikal ma Migori ne ok ochiwo neno ma nonro mag chudo e kinde kod kambi moro mar okumba mane ochul siling milion 16.9 mondo ochiw okumba kata insurance mar nyamburko mag kaunti. Auditor General yango ni sirikal ma Migori ne ochwalo omenda maromo milion 500 ne chenro mag sirikal e kaunti no. E kwano makamano, milion 120 ne ochwal ne aguch dongruok mar wards, milion 180 ne ochwal ne hola mar nyamburko gi udi, milion 18 ne ochwal ne osuptende mag e kinde ma milion 20 ne dongruok mar municipal ma Migori. Kata kamano, Auditor General ewi kaka siling milion 180 mamoko ne otiyo e thuolo makamano. E chenro mar nyiewo lope makwan gi romo 10, tend kaunti ma Migori ne ok ochiwo oboke mag lowo kata title deed mayango nonro mag lope makamago mane omonyo siling milion 35.6. Omenda maromo milion 6.8 mane otigo e chulo kambi mane ouso ne Migori rwedhi manyasani ma Otisini Sahiwal bende ne okopuodh kokalo e boke ma owinjore. Piny owacho mar kaunti ma Migori
bende openj kama milion 7.1 ne odhiye ni mar yangore ni shillings milion 12 ne ochiw ne osuptal ma Migori County Referral Hospital, to osuptal makamano ne oyudo mana milion 5 e aguchgi. E thuolo manonro, Auditor General yango ni jotije moko 25 ne ochul osara makoriw to romo milion 67. Kata kamano, osara no ne okokalo e mbui machik opuodho ma iluongo ni Integrated Personnel and Payroll Database. Tend County ma Migori bende ne orem chiwo ler ne apisi mar Auditor General ewi osara makamago. Auditor General onyiso chich mare kaka ne otim chudo ma siling milion 2 kowuok e aguch County ma Migori kadhi ne siro romo mar riwruog counties manie alwora ma Nam Lolwe kata Lake Region Economic Block mabiro kalure ni onge neno masiro chudo makamano. Bende yango ni sirikal mar County ma Migori ne odhi ataro mar chik kuom tiyo gi maromo siling milion 3 e chwalo ne aguch riwruok mar governor ne tayo chenro mage ka chik bede sirikal tiyo to we oting' makamano ne sirikal mamalo. Sirikal mar County ma Migori bende ne otiyo kod omenda maromo milion 44 e chulo okinde maoko mondo oyal buche maggi. Mabiro kata doko ni County ma Migori ni kod apis ma ochung' ne chike kata County Attorney ma bende ni kod okinde 3 manyalo yalo buche mondo kik omenda mag jopiny otigo e yo marach. Migao mar pi ne otiyo gi shillings milion 4.7 e gero odundu kata pipe mawuok Ngege nyaka Lichota. Kata kamano e kinde timo nonro, Auditor General yango ni pi ne ok nyal kalo e odundu nikech kethruok mare. Jakuny dag pi ne ochul siling milion 3.9 e chenro no, kata odoko ni e thuolo mane Auditor General timo nonro mare ne oyangore ni odundu mag pi kod pump ne osekethore kendo. Ripod Auditor General yango ni migao mar thieth ne ochiwo orak ne kembe moko mawuok e alworano mondo mi oger mwandu mag chiwo thieth e osuptende 5 mag county no e nengo makoriw to romo milion 5.7. Kata kamano, ripot mar Auditor General yango ni tijego ne ok otieki ka thuolo mar orak mane ochiw to ne oserumo. Maromo milion 19.4 ne ochul wuon orak moro mar tieko gero od thieth mar jotuo mohewore kata ICU e od thieth maduong' mar Migori Referral Hospital. Nonro mar Auditor General olero ni jokachero magi ne ok oyudo ka ICU no tiyo kendo masinde duto madwarore bende ne onge e iye. Magi biro e kinde ma apisi ma jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakang'o bende yango tiyo marach mar omenda kod sirikal mar County ma Migori kanyakla kod od bura mar county no. Kaluwore gi ripot mar Margaret Nyakang'o, karan mar od bura mar County Assembly ma Migori ne ochwalo kwayo mar tiyo gi omenda maromo milion 23 e tero MCS e tiegruok mar ndalo 5 e county ma Mombasa, romo mane ok otimore. Malingling mar Ramogi TV yango ni MCS mag County Assembly ma Migori ne otimnegi tiegruok e boma ma Kisumu e kind tarik 25 dwe mar 9 higa mar 2022 nyaka tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2022 ma ok e boma Mombasa. Apisi ma jalup gavana ma Migori bende ne otiyo gi omenda maromo milion 2.5 mar nyayo kwe kaachiel gi nono weche mag kuo mag ang'enge e kinde mokalo, kata odoko ni ma en tij sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV. Jotend Azimio mawuok Nyanza okwedo weche jotend Kenya Kwanza wi weche maliekore ni sirikand counties osebedo ka ketho pes jopiny. Spika ma Siaya George Okode kod jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi okwayo piny owacho mondo kik thu od bura mamalo kod counties ka gilero ni ywaruok mar ni agulu mar NGCDF kod NGAF ok bi yudo omenda maromo poni counties omedo pesa en siasa maonge kore kod attach. Kage kwedo wach ni counties tiyo gi omenda marach. Jaod bura mar Riedo Tinda Modo bende onyiso sirikal mondo kik bade nego omenda madhi e kor gwenge. Use that cheap debate that when we give county governments money, we will have denied
national government CDF and GAF money. And the debate or the argument that counties are wasting resources is false. That is a falsified argument. This government is wrong in terms of finances. They are overtaxing Kenyans and they are denying Kenyans money that is necessary. They overtax us and they are denying money for feeding school children. To the President of Kenya, the problem with taxation is not a problem of lack of money in this country. The problem of taxation is simple in the issue of corruption that is endemic in your government. People keep on collecting money from people, and those monies, we don't know what they are using them for. Because every single ministry in this country has ministers who have got pseudo companies, and those pseudo companies cannot perform for our people because people are stealing money from government. You overtax your people and still fail to deliver on your promises. Now they want to tax your car. The next thing they will tax is your border. After that, they'll tax your bicycle. The last time I checked, the Luo of Nyanza and everywhere are paying their taxes. Yet, in terms of development projects, we have gotten zero. Na yule balozi wa Amerika, yule mama, hata yeye alisema juzi katika televisheni, akasema kwa mambo ya kodi, Ruto amekosa njia. Hata yeye amesema wazi. Kwa sababu ukiongeza kodi, watu hawezi kuwa na hazina. Na kama huna hazina, huwezi kufanya maendeleo. Jopuonjo mag ECDE pacho kama ngima okwa mondo riwre koda riwruok makedone ratiro mag Kenya Union of Pre-Primary Teachers KUNOPET. Jakoma mar riwruogni Lawrence Otunga maneloso kinde yango bada KUNOPET mabungoma okoni donjo e riwruok yo kende magibiro loyogo midhiero makwakogi kaka jopuonj mag ECDE. Giywaka ni kata bed ni midhiero makwakogi odhuro. Piny owacho mamalo koda mag counties okosenywako paro magi e loso chike matayo kaka somo mag nasari ringo. We teachers in preschool needs to be in a union, and not just any union but a better union that can articulate our issues. So it may not be prudent enough to give somebody who is lower in age and leave out those ones who are already even getting to the retirement age without employment. Mine is just to make an appeal to my fellow teachers and teachers in the entire Republic of Kenya to join KUNOPET so that we can increase our number, so that we can be heard on matters of good employment and enhancement of the scheme of service that is rightfully being discussed by the Senate. I hereby call upon the counties to allow all ECD teachers to join union of their choice, union of their interest. They should not threat, they should not intimidate, and they should not harass teachers when they want to make the decision. This union, which has been brought here today, is going to ensure that there is fair labor practice in Bungoma County government. And all these teachers are going to be fully represented by this union. I would like to encourage all ECD teachers in Kenya to join this union KUNOPET. It is there to fight for the justice and the rights of all ECD teachers. Nya kora mugojo ngada kao yuyo madundo kapopodhia yuyo James Aneno Ramogi TV yorno makare mano Rose Kaya Tanzania Bumboni Chief Abiola Janyangoma Kogelo choni atandi tio maber gi orengo Lawi Woda Adore Ana Rinya Aneno Ramogi TV to sirikala maruto ni
ng'anyo ng'enye manade ma okutude ng'anyo ma osebiro katimre e pacho ka. Samuel Nyakwaro Lweny wacho ni Ramogi TV choponwa maler sana Sirima kae an kod osiepa Karo Nyarongo kan wantiere Sirima. Deva biro mano mwalimu teacher okone japichane ni maler Migago kan Europe gi Madam Beatrice Onganga okewa Brenda Odero ka achiel gi nyithinda kaka Fenon Zamzam ka achiel kod Adriana Kimberly gi Lina J. Lin. Kikidhi mabor nyakona mogojua nikech kana singoni motelo ne wabro ng'iyo kaka weche chalo e liga maduong' piny mar Ingereza. Kikidhi mabor. Skiza chapa ushinde. Huyu ni mshindi wa 50,000, mshindi wa nambari 88. Chezeni kitu ni kweli. Waambie. Msitie nguvu. Hii pesa iko. Kuleni kwa furaha kwa Skiza na chapa. Pesa otas. Ndio hiyo 50,000 na pia zinatoka pamoja na gift hamper. Inayo ni zawadi yako. Asante sana Erokamano Ainya. Ukirudi Siaya wasalimu sana, waambie tunawapenda sana na wengi waendelee kujaribu manake wengi watazidi kupata pesa. Skiza chapa ushinde. It's a thing of beauty, so easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703 254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tunaona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu, nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Maisa, "Nitumie 50 bob." Anaweza nizania nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari,
ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by. Machiegni kendo nya kwara jolweny mamine mag piny Kenya marakore kod jonjore mag Al-Shabaab e piny Somalia medo chiwore gi ngimagi e neno ni girito piny Kenya kendo neno ni piny Somalia ochung' kendo ongirore e weche arita kod ochumi ka koro kinde mar jolweny mag riwruok pinje Afrika ma idendo ni ATMIS dhi karumo e piny Somalia. Jolweny mamine mag Kenya manie paw kedo e piny Somalia onyiso geno ni okenge magiketo biro konyo Somalia e bedo gi kwe mosiko. George Bati miyo ler mathoth. Marakruok e piny Somalia kama gik moko lokore mapiyo kendo winjo bed ni kwanigo ya aruya mondo geng' gimoro amora manyalo miyo wasigu teko. Wayudo jolweny Kenya mamine ma ochiwore mar neno ni Kenya omiyo arita makare e kor lwasi kod e lo bende. E idhobli e piny Somalia ma en log tich mar jolweny mag piny Kenya matie bwo riwruok mar Afrika midendo ni ATMIS. Jalweny manyako Mejana Ker Diana Aupe mariembo ndek lweny kido mar MD 500 ndege ma otwene bunde koni gi koni idho kendo cherore kor lwasi mar menyo ka bende nitie jasigu moro amora mar Al-Shabaab matemo rocho arita alworano. Naker koni otimo ma kinde ka kinde mondo oneni othir chenro moro amora mar jasigu. As a combat pilot, we support our ground troops through aerial reconnaissance and also casualty evacuation. The MD-500 is a combat helicopter with assorted weapon system, and we fly as frequent as the operation dictates. E kinde ma ene kor yamo, Naker koni oketo wang' ma ok diemre kendo bunde bende oyaw dhoge nono poni jasigu moro amora oriethore mar temo monjogi. Because of our training and nature of environment, so we would say that it's expected that we fly in a threat environment, and we always constantly look out for the enemy and support our troops and also support the host community. Having come from a community that experiences challenges and being here also, it's something that I would say that peace is something that is very important to each and everyone. Kaluwore ni lwenj kedo kod Al-Shabaab igoyo piny gi malo. E kinde mana ker gi ndeke mar lweny cherore kor yamo. Orin Njoki bende dhuolo lowo gi tinga ka opayo ndara ne jolweny mondo gibed kod yot kedo kod jowasigu ka Kapten Waigwa pango tich mar neno ni poni jowasigu tuch apoya to nyaka mach marewa reu piene. Kazi yangu haswa hapa Somalia ni kusaidia kutengeneza defense, kuclear the bushes. Haswa wakubwa wangu sana sana wameweza kuni-encourage ndo nikaweza kung'ang'ana kujua hizi machine kubwa kubwa. Na nashukuru sana wameweza kusupport kabisa. My role is basically to support troops in the forward operating base by ensuring that the obstacles put in place are effective, countering enemy mobility and enhancing on-troop mobility. Ok mana dobli kende. E boma maduong' mar piny Somalia Mogadishu ma bende nachiel kuom kuonde ma Al-Shabaab noroche chenro mag jopiny kendo kata sani pod luoro nitie kaluwore kod timbegi mag poyo ji gi monj. Obila mar Kenya Dorcas Andabwa ochiwore mar neno ni oketo arita mongirore. Andabwa riembo nyamburko mar jolweny matinde dongo ma bende idendo ni APC mane kod otuchi ma itwe bonde e kinde ma okoni duto timo koikore mar kedo gi jasigu. It's never easy for women to be part of such driving big cars, but for the training period we are given like a 2 weeks period to train. Then from there you start gaining confidence as you go outside, because you have to meet other road users with this big car with the narrow roads around here. You have to be confident enough. Having this big car, we call them armored vehicles. We are safe, we are sure we will be safe in case of anything, landmine. This car can never go down. Kopogore kod jonjore mag Al-Shabaab, jolweny mag Kenya ne ofwenyo ni nitiere jowasigu mamoko modudo piny Somalia koting'o akwede ma igeto godo joma mine
gino ma osemiyo dhiero go tach e kind oganda. What we've been doing is engaging them with technical activities as part of the female engagement teams so that they can have a sense of independence. They are able to fend for themselves. The engagement has brought a lot of cohesion because empowering the women is empowering a society. They realize that having a stable economy is very important in promoting peace. E piny mamine duondgi osebed ka idiwe. Jolweny mag Kenya ma obiro kelo kwe e piny mar Somalia oseketo kenge mag neno ni jomamine bende duondgi uting' malo kendo sulu margi orieny e kind joma chuo. Magi gin moko kuom chenro ma oseketi mar neno ni jomamine bende oyudo kaka ginyalo mako gimoro e lwetgi mondo gidongre godo ka jomamine. Mane momiyo apisa mag KDF matiyo ka obedo kodgi machiegni kendo miyogi okang' ka okang' mar loko ngimagi kendo gologi e achidh nade magisebedo godo e kinde mokalo. Ei piny matimbe kod kit oganda osebedo ka thiro mine kendo bunde bende muoch kombasa. Kapten Valerie Shikuku, jalweny mamiyo mar piny Kenya, ojiwo dende mar neno ni mine mag Somalia obedo kod duol kendo chung' kigin ne yore mag yuto kokalo e chugo riwruoge mating'o yuto margi malo. Especially when they see women like me in the military, it's an inspiration because they understand that also women are part of ensuring their security. They used to discourage us by saying a woman cannot do anything. You are nothing, by the way, you cannot make an association. It was our first time to come together and make an association, woman association, who can assist her fellow sisters and mothers. We really appreciate ATMIS. They assisted us to give us matis. Mondo jolweny obed gi yote nono kaka paw rakruok chalo, kendo giyango kenge ma nyalo konyogi e loyo wasigu, dwaro nitie mondo mak tipo ma inyalo tigo e loso sigana mar paw lweny kata ka lweny oserumo. Kanyo bende omak kod jalweny mamiyo mar piny Kenya, otwere kendo picha ni e kore to bunde bende ni e bathe. Okoni kaponi piny odhi matek to picha emoketo tenge to yawo dho bunde. My primary role is being a soldier. As you can see on my right hand, I shoot to protect myself and my fellow soldiers and safeguard Somalia at large. On the other hand, I shoot what I see. That means when the soldiers get outside there, going to do their patrols, when we are doing our civil military cooperation with the local communities of Dobli, my main role is to showcase, or rather to enhance the visibility of these operations. Kakoro kinde mag jolweny matie bwo riwruok mar pinje Afrika ATMIS e piny Somalia chiegni chopo giko mare. Jolweny mamine mag piny Kenya ni kod geno ni Somalia biro bedo gi lokruok bang' wuok margi, kata kamano gikoni Somalia nyaka kaw ting' mar neno ni kwe obede pinygi. I'm hoping for a Somali which will have peace, flourishing peace, because we know that with peace anything else grows. We provide medical support to operations for the forces operating in Sector 2. Every day when we come here, we have our inpatients. We take care of the inpatient here. We also have our routine outpatient. ATMIS also assisted this school. ATMIS also provided some desks of this school. Erokamano Odira Bate kuom lipodno kowuok e piny mar Somalia. Kabeni nyakoro mogo jwang' kete mana kanyo ka ibro yudo thuolo mar neno tielo mar ariyo. Ka wadhi nyime oyudo ni nyakalondo mar Radio Citizen manie bwo kambi mar Royal Media Services noriwore kanyachiel gi kambi mar Pwani Oil limbe mar gwenge ma Naivasha, kama jowinjo bende noyudo thuolo mar romo gi jofwambo ma gihero kendo yudo mich mopogore opogore. Limbe mar jiwo tudruok e kind nyakalondo mar Citizen kod johera mage kendo ne oyango ne jopiny mwandu ma kambi mar Pwani Oil loso lokruok mar geto chopo kendo duto mapacho kae gendo ni biro tiyo maber mar moro wi jogo ma jopiny yudo e kinde ka kinde. Leo tuko kwa soko ya Naivasha kuletea mkulima na mkazi wa Naivasha mafuta maalum inajulikana kama Sawa Milking Jelly. Tunataka kushukuru wakazi wa Naivasha kwa reception ambayo wametupatia.
kwa warm reception wametupatia na kwa kukubali hii bidhaa tumewaletea Sawa Milking Jelly. Pia tunataka kuambia ule mkulima mahali popote ulipo, hii caravan ya Radio Citizen inakuja mahali upo kwa town zote Kenya. Pia tunataka kushukuru Radio Citizen for the partnership na support ambao wametupatia kuleta hii mafuta ya Sawa Milking Jelly karibu na wewe. Na siku ya leo tumefurahia na hii kampuni ya Sawa kwa vile ambavyo wametuletea mafuta ambayo tutakuwa tukitumia, ambapo tukioga itakuwa mafuta sawa kwa mwili yetu. Tuwa boda boda tunajipaka kwa sababu ya jioni jua baridi. Sasa tunaoga, tukishaoga tunajipaka mafuta, ngozi inakuwa nyororo. Nya Koramogo Jwang arwaki ni wachiegni weche mag tuke ka wadwa lidhoni gi mabrotim reudi chieng' ma kawuono e piny mar Ingeresa kama liga mar adhula mar Ingeresa rumo midhiambo ma kawuono ka okombe mar ligno fuyore ewi alap ma Etihad gi man ma Emirates Stadium. Bende wadwa ng'eni to chal ma kawuono club mar Manchester City mitagi kocha Pep Guardiola omako thuolo mokwongo gi points 88 points ariyo mbele club mar Arsenal. Liverpool gi Aston Villa bende aneno kacha katieko thuolo mar 4 mokwongo. Tottenham, Chelsea gi Newcastle omako thuolo mar 4-5 gi mano mar 6. Nyakora mgojwang magi tuke ma rumo odiochieng' ma kawuono ka bende wabro ledo wang'eni ni to team mane makupono loyo to mane nyalo bedo ni okawo okombe momiyo okombe mar league fuyore ewi alap ma Etihad ka achiel kod mano ma Emirates. Alap ma Etihad nyakora mgojwang koro wang'eni kaka nyachalo odiochieng' ma kawuono ka alap ma Etihad club mar Manchester City biro rakore gi club mar West Ham tugo ma City nyakalo mondo gikaw okombe ka alap ma Emirates kama club mar Arsenal magen jobunde biro tugo gi club mar Everton kochakore saa 12. Club mar Brentford brotugo gi club mar Newcastle. Wadodhi nyime wang'iyane komachielo Tottenham club mar Tottenham dwa tieko thuolo mar 5 kama gibiro rakore gi club mar Sheffield. Kata kamano the Blues magin Chelsea biro rakore gi club mar Bournemouth elap ma Stamford Bridge. Chelsea biro tieko thuolo mar tugo Europa League. Chelsea bende nigi lweny tokgi kama team mar Newcastle bende nyakora mgajwang biro tugo kata gi club mar Brentford. Chelsea ka poni oloyo club mar Bournemouth, Newcastle biro tieke thuolo mar 6 to ponono ni club mar Manchester United okawo okombe mar FA Cup gibiro tugo tuke mag Europa League. Klepe mag Sheffield United gi Burnley odoke luma mana kaka ne gibiro ka Luton bende nenore ka gima biro riwore kodgi. Kochopo saa 12 nyakora mgajwang duto biro timore e pewe mopogore opogore ka geno mar jo Arsenal en ni Manchester City olo gi club mar West Ham ka Manchester City johera magi kotelne gi kod jatenda Jay Bonyo ma en johera mar Manchester City lemo ni gilo club mar West Ham kata Arsenal lo tukgi gi club mar Everton onge gina ma bro timre. Parni Manchester City osekawo kombe ni nyadide ka gikawe nyakora mgojwang higani kata odiochieng' ma kawuono gibro bedo ni gikawe nyadi 4 ka luore duto nyakora mgojwang saa 12 e pe ma opogore kanyo bende nyakora mgojwang ema tieko go weche manyien mag migago mane akelo ni odiochieng' ma kawuono. Nyakora mgojwang kwa ini ndio iberi kurudi chieng' makare jogo ma ohera dhula beno do chieng' makawuono dhi bedo mapek ka season mar higa mar 2024 rumo me dhiambo makawuono. Jo Chelsea kamano mawuon tiere kik bed gi tension
kene kauno pachu ni kanye usupport Jolandan koso udong mana korka koro nikech kinyalo paro bende club mar Chelsea nyakora Mgajwang' osebedo ka yulo ka gima in nyaka kik wi wilgo ni Chelsea otieko wi Manchester United. Mano kik wi wilgo kamoro amora ma intiere ni Chelsea otieko wi Manchester United. Chelsea ni malo, Manchester United ni piny. Director mara Alex Obado ja Manchester United atimo mos kamoro amora ma intiere bro bedo maber next season ka poni ugolo Ten Hag nikech kama koro chope cha Manchester United dwaro bero kata kama nyakona Mgajwang' bedo koro dichieng makare. Nyinga en James Opondo jema katwenga do kisimo ka julu pochge pak kama ma intiere. Open big doors and small ones. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB yetu. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge